Migawo mar somo migoso Ogamba osingo ne jonyuol ni jopuonjre duto mawuok e gred 9 biro yudo thuolo mag riwore gi skunde mag senior secondary higa manyien. E kinde mane oyawo romo mar lalruok e weche mag somo e mbalariany ma Embu, Ogamba nolero ni sirkal osegolo omenda mabiro konyo siro chenro mag sikundego, kendo gie sani migawo mar somo rango rem manitiere skunde maneno ni donjo e skunde mag senior secondary odonjo mayom. Ogamba bende olero ni duol machiwo hola ne jopuonjre HELB osegolo omenda maromo siling bilion 9.4 ne jopuonjre madhi nyime gi somo kod bilion 17 ne jopuonjre madonjo manyien. As a government, we are prepared to transition our grade 9s to grade 10 using the 3 pathways, that is STEM, social sciences, arts and sports, creative arts and sports. And to let you know that the students, the learners are already choosing their pathways and choosing the schools. And just to assure parents and Kenyans in general that the government is prepared to ensure that that transition is smooth and it's 100% transition like we've done before. So we've transitioned them from grade 8 to grade 9, which was much more difficult because we didn't have the infrastructure. Remember, we had to do 23,000 classrooms to ensure that grade 9 is properly settled.